Erokamano Nyakaramogi kuom kete Ramogi TV waikore makare gi weche manyien magin kaachiel gi weche makuyo modonjo odiechieng' ma kawuono. Magi to gi mamoko thuond weche. Manen jakom duol matayo yiero pacho ka IEBC Wafula Chebukati owito ngimane e osiptal ma Nairobi bang' tuore kuom thuolo malach. Ka giserwako mask to gibiro gi ataku. Ka ji oyuoro to seche ma ji yuoro cha gine ma gigo uwi. Jogo ncho tongo kata chief ka endi. Assistant chief ma ugari nchane gitongo. Poko mak nyithindo. Jodak e gweng' ma Kakrao e sub county ma Suna East dwaro mondo gerne tesend obila kaluwore gi rochruok mar arita kwe e gwengego. Ndio kingpin wa hapa Western. Na sisi kama watoto wa Wetangula hatutakubali achezewe. Kura ni ya kila mtu, atatoka na tutapiga kura kama tumesemezana kama wana Western. Jokanyo mag Ford Kenya e kaunti ma Busia owuok oko mar ng'anyo ka giseo paro mar thicho oko spika Moses Wetangula. In gi thuolo mar oro ote mari machuok e laini maro mar ote machuok ma en 3-6-00 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Manen jakom duol matayo yiero pacho ka IEBC Wafula Chebukati onindo. Chebukati nowito ngimane e osiptal ma Nairobi bang' tuore kuom kinde. Wafula Chebukati nobedo jakom mar IEBC e kind higa 2017 gi 2023 kendo telo ne yiero mane jatend piny machon Uhuru Kenyatta gi jatend piny masani William Ruto noyude telo. Jafwambo marwa George Bati miyo sigande kochakore nyuol mare nyaka koro nindo okinyi ma kawuono. Wafula Wanyonyi Chebukati. Okil Kamaloka mane oidho ma obedo jakom duol ma ochung'ne yiero kod kiewe pacho ka IEBC. Kendo matende kaka jatend weche yiero ne oyudo seyo kod puoche okenge mopogore kaluwore kod kidwoko mane olando ahinya to e kom mar jatend piny. Chebukati ne onyuol tarik 22 dwe mar 12 1961 kendo mana kaka jakenya moramora ne omanyo yore kokalo e somo. Ne oyudo tiegruok mar bedo okil e mbalariany ma Nairobi kane pok osudo kendo dhi e kar tiegruok mar okinde mong'ere kaka Kenya School of Law. Chebukati ne omedo tiegruok mare weche mag tayo ohala e mbalariany ma JKUAT kama ne otieko e rang'iny mar masters. Bang' bedo okil kuom maloyo higni 37 e higa mar 2007, Wafula Chebukati ne otemo tiende e siasa ma pacho ka kanolaro koma mar kar chung' od bura ma Saboti kod otiko mar ODM. Kata kamano, ne ok oyudo loch kanotieko e thuolo mar 2 e yiero manota kod Samuel Kivuitu. Lek mar Chebukati kotendore kod weche mag siasa ne ok orumo gi kanyo. Kaluwore ni Isaac Hassan mane okawo kar Kivuitu kaka jakom mar IEBC, thuolo mare mar bedo e apisi ne rumo dwe mar 1 higa mar 2017. Chebukati ne ogwe tao kaka jakanyo mar ODM kendo diro lope ka IEBC. Kaluwore kod lony mare mar bedo okil e pacho ka kendo chopo dwaro mar chik, tarik 17 dwe mar 1 2017 mane en jatend piny Uhuru Kenyatta ne olando Chebukati kaka jakom mar IEBC. I, Wanyonyi Wafula Chebukati, having been appointed chairperson to the Independent Electoral and Boundaries Commission, e bedo ne jakom mar duol mochung'ne weche mag yiero kod kiewe pacho ka IEBC, Wafula Chebukati ne obedo kod apaka e yiero manotayo mokwongo dwe mar 8 2017. Asante sana. E kinde mado e bwotend David Maraga ne okiro oko yierono kagikoni ne okolu kode ling'any duto mag chike kaka dwarore. Okang' makama ne omiyo jomoko kuong'o Chebukati mana kaka gweno kuong'o tenga ma ondhiyo nyathine, kama moko bende ne opake kaka jatelo ma jachir. Chebukati noduogo tayo yiero manonuo dwe mar 10 2017 kaluwore kod ng'eto mar doho. Yiero mane kweth mar Raila Odinga kod riwruok mar NASA ne ong'anyone. we all agreed that the law is very clear. There will be one agent for a political party or candidate at the polling station. Kata obiro ni ne oyudo seyo kendo moko kuom josiasa ne otemo dhiro mondo ogwe tao. Chebukati nogo nyon kendo dhi nyime mako lemono nyaka yiero mag 2022. Motelo ni yiero mag 2022, Chebukati nochako yudore kama tek e kinde kelo mwandu mag yiero e pacho ka kanodok ne jopiny Venezuela kamoting'o Jose Carmago Castellanos mane itudo kod chano chocho yiero mag 2022. Bang' kampen manotuere e kind Raila Odinga kod William Ruto, kendo bang' jo Kenya luto mbulu.
Tarik 15 dwe mar aboro 2022, Chebukati nolando mane en jalup jatend piny e kindeno William Ruto kaka jaloch. I, Wafula Chebukati, chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei Ombulu no ne okelo pogruok e kind jokanyo mag IEBC ka Chebukati nodong' kod jokanyo ariyo kod en wuon kama moko 4 kotelne kod Juliana Cherera to ne oter kod lendo makamano. Chebukati kata kamano ne omedo mako chung' ni lendo mare ne oluwore kod chik, kata obedo ni kweth mare ne nok kendo dhi ataro kod dwaro mar chik madwaro ni duoko mar ombuch jatend piny osir kod jokanyo mathoth mag duol mar IEBC. So what is majority in 7 commissioners? What is the majority number in mathematics of 7 commissioners? What is the majority number? Majority number? Yes. Of 7? Of 7, yes. Maybe 4? It can be maybe Yeah, I think 4. Bang' bedo jakom mar IEBC kuom thuolo mar higni 6 kaka chik dwaro, thuolo mar Chebukati e bedo apisi kaka jakom mar IEBC ne orumo tarik 17 dwe mar 1 2023. Bang' wuok e apisi ma weche nochako wuok kalieko ni Chebukati ne obedo kod midekre manomiyo lal e wang' jopiny. George Bati, Ramogi TV. Kawadhi nyime en ni jodak e gweng' ma Kakrawe sub-county ma Suna East dwaro mondo gerne tesend obila e gwengego kaachiel gi tieko math mar kong'o mar Chang'a kod Nyasore ma giwacho ni ema osejimbo rochruok mar arita kwe e alworano. Jafwambo marwa Migori George Juma nigi ler mathoth. Tongo, kuo, madho kong'o kon gi kon, waol. Ka ochako di mar 12 mar higa mag 2024 nyaka sani, jodak e gwenge ma Kakrawe e location ma Suna North e sub-county ma Suna East pok obedo kod kwe kaluwore kod kweth ma jonjore ma osebedo ka koro monjogi. Malo ji 18 osido hinyruok e gwenge ma Kakrawe bang' ne monj kod kweth mag jonjore ma onore e gwengego. Inyal bedo ni gwengi bende koro chako ketni e curfew. Ok inyal wuok oko to curfew ketni mana gi japiny mok kata sirikal. Kendo waneno jogo gi wang'wa. Gina nyithindo to tabia man gin go ni girwako mask. Ka giserwako mask to gibiro gi ataku. Ka ji oyuoro to seche ma ji yuoro cha gine ma gigowi. Achiel kuom jolup ruoth gwenge ma Kakrawe bende ande ne omonji kendo ne otong' kod jonjorego. Jogo ncho tongo kata chief ka endi. Assistant chief Maugari ncha ne gitongo. Poko mag nyithindo. E kinde romo mar arita mane olosi kod jodak e gwenge ma Kakrawe, romo mane oyuore kod apisas mag arita kwe mar ng'iyo kenge mag jiwo arita kwe. Jodak ma Kakrawe ne oywago kong Chang'a ma otimo ne gwengego kod rem mar piny owacho mar keto tesend obila machiegni kodgi kaka mokuom gigo eko ma osemiyo arita ok osebedo makare. An kaka jaduong' gweng' wanindo oko kata sani wang'o kwar ha nikech nindo waritore kendwa. Koro miya akwayo niya Kakrawe duto tete onge police post. Akwayo ni giyie gimiwa kata police post achiel kende mondo konywa. Wach kong'o moro mimadho ting'nani en mokwongo tieknwa go completely nikech iyudo ka culprits gi ng'eny gi winjo mana ni ne niting'na ka kong'o kono emano nengie. Koro gima chal kamano ema kelonwa insecurity ahinya gi njaga. The crime is tied to poverty issues and it is also tied to a lot of use of drugs and drug abuse. Moses umachiel kuom jodak gwenge ma Kakrawe wach no bila nyaka koro jiw chenro mag chachero e gwenge ma Kakrawe to ahinya e seche mag otieno. Ndalo moko ne kuo osedok piny kama ber. The last 2-3 years ne wasetwe kata moko. Almost 35 years ji nyithindo 4 gin e jela. Kato kendo all of a sudden sani kendo gino chako duogo malo. Koro wakwayo sirikal nikech OCS owacho maber ni gionge mitoka. Mitoka noter Kisumu 5 months ago. The police claim ni gari onge ma ginyalo birogo. Koro nwakwayo ni polise gi mondo mi wambe gikonywa gibedie gi gari moro mar rescue ma ginyalo birogo piyo. Rochruok mar arita kwe e gwenge ma Kakrawe bende oserocho chenrogo mag ohala kod nweng'o mamoko.
wanyal bedo gi kwe e utewa kata kuonde mawause. Karomo saa 2 to igombo na ni loro, to saa 2 miloro ni ema yudo ng'ato nowa ijua kande moro oyudo pesa ne moro mondo bi onyiewi. E kinde romono mar jiwo chiko mag arita kwe, oganda ne osingo mar tiyo machiegni kod tend arita kwe mar kedo kod jonjore e gwengego. Kapok sirikal okonyowa, to wan ni jogweng' kata jo area magwa wabeduru motegno mondo wang'e ni jomage modak e area wa. Winfred Onyango ben ruoth ma Kojolo mar location ma Suna North ne osingo mar kedo kod jonjore e gwengego. Ji to setong' mang'eny ndi to mosewito ngimagi kobedo tak to onge. En mana ji piny nyowuok nyo chaka machiegni kendo ne gipedho jogo ma giparo ni timo timbe manyoregi. Ma nyoge makariyo ma ja ariyo go ne ari bagoro lalgo. Mane gima wang'eyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ote mag lit to gi kuyo medo wuok kuom jotelo mopogore opogore ma jo Kenya kaluwore gi tho ma jakom machon maduol mane tayo yiero pacho ka IBC Wafula Chebukati. Anyuola ma Chebukati olero ni nyowito ngimane Otieno Manyoro ka gikwayo thuolo mondo mi giyuag wuodgi. Watudore achiel kachiel gi ripota marwa Chris Owino mantiere kar kano ringruok ma Lee Funeral Home. Chris, anyuola ma Chebukati wawinjo ni osechopo kanyo mar chuo wangi e ringre ma osechwal kanyono. Inyalo nyisowa bende ni jotelo mage ma kamoro osemako ma wang'i osemako ma bende ochopo Lee Funeral Home? Erokamano Milton, mana ka iselero wan kar kano ringre jogo ma owito ngimagi ma Lee Funeral Home e bore Nairobi. Makmani nyaka sani pok ringre Wafula Chebukati jakom IBC machon pok okel kae ka anyuola mage ler mwaseyudo en anyuola mage dhi nyime kod ketho chenro mogik mar neno ni okele kae kar kano ringre jomotho ma Lee kowuok e od thieth ma Nairobi Hospital kama osebedo ka oyudo thieth mane oyuayo ngimane mogik tane ong'ielo rengo Otieno Manyoro kar saa 5 mar otieno. Nyaka sani onge jotelo moro amora mosebiro kae mopogore kod anyuola mare ma bende otwak kod jofwamb weche ewi tho mare ka gileronwa ni Wafula Chebukati ne otho Otieno Manyoro bang' tuore kuom thuolo machuok. Kata kamano ne giwacho ni gibiro chiwo ler ayanga odiochieng' makiny kendo gikwayo jopiny, josiasa kaachiel kod ute fwambo mondo migi thuolo mar yuago wuodgi kaachiel kod wuonegi e yo mong'ith maonge kod donjruok to fuong'o weche moko amoka. Mago weche mane owach kod jaloso e lo familia mar Wafula Chebukati mano Eric Wanyonyi mane oleronwa ni anyuola mare bende osebiro kae, wuongi ne osewuok e gwenge ma Kitale kendo biro kae mar riwore kodgi ka bende giwacho ni gin kaka anyuola gidhi bago romo odhiambo ma kawuono mar neno ni to gibiro ayie mondo timne bero mar yango tho mare kose ok bi timne ringre mare bero mar yango gima ne dikel tho mare. Kata kamano gima ne giwacho en ni Wafula Chebukati osebedo ka tuore kendo ne ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Kata kamano gibiro chiwo lendo kata ler mong'ith ne jopiny odiochieng' makiny bang' romo odhiambo ma kawuono kaka anyuola mare. Mana kai nyalo nyiso nyikwara mogi Wafula Chebukati en jakom duol mochung'ne yiero IBC machon kendo ne ochako tich mare higa mar 2017 kama ne otayo yiero mokwongo mar tend piny mar 2017 kaachiel kod yiero mar tend piny e tielo mar ariyo bang' ka joyal buche madoko mamalo e bwo telo ma jatend joyal buche machon David Kenani Maraga ne ong'ado oko duoko ma yiero makamano mar tend piny mar 2017 e mano mane giwacho ne nitiere ng'ikruok kod chochni e duoko ma yiero. Mopogore kod mano, Chebukati bende ne otayo yiero mar 2022, yiero mane olando William Ruto ka jatend piny jaloch yiero makamano, kata doko ni yiero makamano ne okwed kod riwruok mar Azimio kendo ne omiyo
mokum commissioners mag IBC mane tiyo kode, Juliana Cherera kane utingo nyaka Justus Nyang'aya, utingo nyaka Irene Masit, duto ne ok giyie kod duoko makamano, manyiso ni e botelo mare ka jakom machon mar IBC osebedo kod ng'ikruok matin. Koro magi weche mane jaloso elo anyuola mare kotelne kod Eric Wanyonyi ne owacho ewi tho mar Wafula Chebukati. The former chairman of IBC, Wafula Wanyonyi Chebukati, he passed on in hospital here. All that the family is requesting currently is that we are all saddened with the loss, and as the family comes to terms with the loss, we are all asking everybody, including the press, the media, everybody running the social forums, please kindly allow the family some privacy during this very difficult moment. We'll be able to issue a formal communication hopefully by tomorrow after the family has had a meeting. The father came from Kitale last night. He's also here. We want to allow him to rest. The family will be having a meeting in the evening. And after the meeting in the evening, tomorrow, hopefully in the morning, we should be able to send out some communication. But for the moment, we'll hit a situation where there's speculation. He was unwell and he rested yesterday. Milton mano jaloso elo anyuola mar Wafula Chebukati Eric Nyongesa Wanyonyi Wafula kane lero mana chung mar anyuola mare ewi tho mar Chebukati, mana kane waselero wan kod geno ni ringre Wafula Chebukati ibiro chwalo kakae iseche mabiro ma usebedo juma ma usebedo koda tho mag jotelo e pacho kae. Ne waneno jaod bura ma wuok e gwenge ma Yimbo Maluli Njendi kachiel kod senator mar Baringo bende William Cheptumo bende ne ong'ielo rengo e juma ni. Koro en juma ma oganda jo Kenya osewito jotelo mopogore opogore. Koro wago tach kakae mathoth wabiro lero ni nyikwara mogi weche mago ma saa achiel kod saa 3 otieno. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino, achiel kachiel kowuok Lee Funeral Home kama ringre mane en jakom mar IBC Wafula Chebukati okanie tok wito ngimane e kar thieth ma Nairobi Hospital otieno mokalo. Wabiro yudo mathoth weche manyien mabiro. To ka wadhi nyime en ni jokanyo mawuok e duond bura mar Ford Kenya e kaunti ma Busia owuok oko mar ng'anyo e boma ma Busia ka giseyo moko kuom jood bura man gi paro mar thich oko spika mar od bura maduong' Moses Wetangula e kom. Kotelnegi kod Pauline Nagila kaachiel gi Rispa Moraa ne giwacho ni dwaro mar thich oko spika no e kom ok bi nyalore kaluwore gi ting' mane Wetangula oting'o ne kweth mar Kenya Kwanza e yiero mar higa 2022. Gimedo ni dwaro makamano biro tok kane spika opodho kweth mathoth gi manok e od bura maduong' mamalo ataro mar chik mane do odhi okalo. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo donji e wachno mondo res spika mar od bura mamalo. Lakini kumbuka kwamba alichukua Weta ndio kingpin wa hapa Western. Na sisi kama watoto wa Wetangula hatutakubali achezewe. Kura ni ya kila mtu atatoka na tutapiga kura kama tumesemezana kama wana Western. Hizi njama ambazo zinapangwa dhidi yake ya kumtoa katika kiti chake cha uongozi Rais Daktari William Samoei Ruto, tunakuomba tafadhali samama na Speaker wa National Assembly. Rais alikuwa hana mtu yoyote Busia ama Western, akachukua ndugu yetu mwenye tunaamini Wetangula Speaker, akamweka kama nguzo yake na wakafanya agano ya kwamba yeye akipata atampea uspika. Kine kwa saa hii anajaribu kusukumwa na rais wetu amenyamaza. Tunataka asimame na yeye jinsi vile Wetangula pia alisimama naye. Joneno mag yiero ma e bwo riwruok mar pinje European Union oyango nohinga maduong' mathiro yiero mag Kenya en omenda michwalo modeko ne duol matayo yiero pacho ka IBC gima mono duolno tayo chenro mage e yo mowinjore. E kinde mane gitwa gi jofwambo, jakom mar riwruogno Ivan Stefanich nomedo ni onge mar jakom duol mar IBC kod deko yiero commissioners mag duolno osechungo chenro mopogore opogore, kendo piny owacho nyaka koro keto kenge mag neno ni piny Kenya ochiwo puonj makare ne oganda motelo ne yiero mabiro.
Bende nitiere dwaro mar keto tim paro mochiw ne joneno kaka achiel kuom yore mag neno ni yiero ma 2027 otim maonge pek moro amora. Priority of the recommendations is to appoint chairperson of IBC and also to secure funding of these very important institutions. The major issue we recommend is properly functioning independent election and boundary commission. That's the key institution in this process, and currently we recognize that other processes depend on the appointment of people who should lead these institutions because management of the IBC cannot do everything. It's important to start immediately because we have only 2.5 years until 27 elections, and it's not possible to prepare elections when they start to take it seriously in 27, but now it's time to do more. Is the time here, how fast those recommendations will be implemented, because the next elections are just in 2.5 years, and recommendations that require legal reform, they need more time. And recommendations that require administrative actions, they do not need much time, but they need the Electoral Commission in place. So there is a strong connection between time available and when the next elections are. Piny owacho ma kaunti ma Siaya oyango chenro mar bero somo mar nyithindo matindo mag ECDE e gwenge mag South Sako Ward e sub county ma Bondo. Kano loso e chiwo kombe mag jopuonjre e sikund primar morengo, MCA ma South Sakwa Eunice Ndolo nowacho ni oketo maino e neno ni nitiere alwora maber mar jiwo somo. Bende olero ni piny owacho mar kaunti no e lok ticha mar migawo mar somo ni koda chenro mar neno ni kuonde somo mag ECDE 23 e wardno oyudo gigo mitiyo godo e puonj kod gero kilese mamoko. Jatend skul ma Orengo Dominic Odongo kod japuonj Sara Akinyi oduoko erokamano margi ne sir magiyudo. Katin tabro gero ECD 10. Sani ma wuoyo ni nitie contractors e site kuonde ECD 2 and 4 osegeri tayari ma nyithindo somo. Feeding program bende wadhigo mbele ma skunde 23 gi. Nyithindo chiemo, jo ECD chiemo e skunde gi te. Kendo osemiyo population odhi malo. Nyo wan gi population maduong' ma nyithindo moko ne onge gi gima gibete. Koro san mwalose kodini wan gi mesni mano kelnwa moromo, wan gi kombe moromo, cupboards. Nyithindo bro benefit nikech koro nyithindo ok lagre buru, buge gi bende ni safe, koda buge mwamiyo gi mag textbooks bende koro safe. Season wachomo season mar koth, nyithindwa bro bet kama gine comfortable, ma bende ok gibro yudo tuoche kaka pneumonia mabiro kuom ng'ich mang'eny. Umedo neno kendo winjo weche manyien mag Migago kowuok e Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo. Kapok wadhi e yweyo, an gi ote moseoronwa ka. Japuonj Karo Nyaburi wacho ni kara piny osiko tok sikie katibed gi pesa marom nade, weuru Chebukati odhi oywe, mano pachi. Kaeto Vincent Makotegu kawuok Odumba wacho ni waneno Ramogi TV, wan gi mama wa Nyasembo, to gi sani wan Nairobi Kayole kai okay. Machielo bende wacho ni TV ler ahinya Arombe Migori, kendo waneno news maler ka wan gi Linet Omondi kod mama na Damaris Ogara, mano Shadrack Ogara. Lorin kawuok Andiwo School aneno Ramogi maler, erokamano ahinya. Otang' Obunga Pumbi I want to send my condolences to the family of the late Wafula Chebukati, rest in peace. Mano indiko kamano. Kaeto machielo mabenda aneno kani Odida Jacob Jobiese owacho ni
en okwayo thum to sa thum podi Nyanya Kach biro kanyo bang'e nero. Kaeto machielo bende wacho ni ye ukongo nwa wang'apa makeo Nyadundo South Nyakach ka sub-county wasandore e lwet sirikal motamore tieko nwa wang'e yo mo odin gi miyo moro sawasawa. Erokamano ahinya Kevin Amoth mar Kasarani Traffic iwacho ni bendi chiko iti Ramogi TV iluwo maber weche manyien mag migago. Kik idhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia Naview Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. An gi seher marani, wabed kamoro achiel nyaka chieng'. Seher, anang'eyo ng'ama ne entie gi kusho otieno no. Tanyisi ng'ano en one prince. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaja simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. Ku cash out nikaona pata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Machiegni dhi chuno joriembo mondo doj matut e ofukegi kinde ma gitiyoga peini ma pacho ka kochakore dwe mar abich higani kaluwore gi dwaro mar sirikal mar keto kuonde chude apaya madongo ma pacho ka. Jotelo e migawo mar apaya wacho ni dwaro ma kamano midendo ni National Tolling Policy en gino mageto neno ni apeini ma pacho ka oyudo omenda maromo losogi kendo ritogi makare. Isaac Okech nigi ler mathoth. Higa achiel kende bang' ka piny owacho ne olando dwaro margi mar keto chudo e apaya mamoko ma oganda osebedo ka tiyogo nono. Duol matayo weche apaya pacho ka KENHA siro dwaro makama. KENHA wacho ni apaya ma pacho ka chal margi iloso kinde ka kinde ka medruok lach margi mondo girom medruok kwan geche ma kwan gi dhi malo bende itimo. Kata kamano, nok mar omenda kod medruok gowi miyo piny owacho neno ni keto chudo e apaya en yo mar yudo omenda mabalang'. Osuru mago ma ichulo ne dongruok e migawo mar apaya gin kaka road maintenance levy ne bero kod rito apaya,
Railway Development Levy, Petroleum Development Levy, kaachiel kod fuel levy. Jotend duol mar Kenha to wacho nang'o ewi wachni. Most of our key corridors have exceeded their capacity. An example is Nairobi-Mombasa. The second one is example that our Waziri has put forth to us, Nairobi-Nakuru-Mao Summit. Many have spent nights in that particular corridor just because of its capacity. Bor mar apaya pachoka kwan nete romo kilomita 239,122, ka apaya moyangi en kilomita 164,966. Apaya ma ok oyangi en kilomita 74,155. Piny owacho lero ni gibiro dwaro omenda madirom trilion 5.2 e higni ma ohingo 10 mabiro mondo ber atamalo 69 mag apaya. A study that was undertaken on the economic impact on e-mobility on RMLF, that is in 2023, informs that the estimated annual maintenance needs for Kenyan current road network stands at 253 billion Kenya shillings, while the RMLF collection estimates for the financial year 2024-2025 is at 100 billion. That paints the sort of deficit that we have. Gie sani, omenda mawuok e migao mar omenda kod mar road maintenance levy ema jolo dongruok mar apaya pachoka. Nok mar omenda miyo piny owacho manyo yore mamoko mag choko omenda. Chakre wuok tich juma mabiro, piny owacho dhi yango chenro mar yudo pach jopiny. And this is one of the initiatives we are taking today to ensure that the more commercial roads that have got heavy traffic can be built as a toll road so that we really ease and do more of the social obligations in terms of opening spaces that may not attract investors in the sector. Dwaro makamaka okalo, lipodno ibiro go chapa giko mar dwe mar 4 e keto chude apeini madongo pachoka. Isaac Okech, Ramogi TV. Joanda swekra e boma ma Kiambu mane mwandu mag yowang' kaluwore gi masira mar mach chieng' Jumapil mokalo oyudo resruok tok sirikand Kiambu chiwo negi kony mar omenda maromo $5 million. Gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ochiwo kony ma kamano e geno ni johala go ka johala dhi yudo $20,000. Wamatangi omedo ni sirikande obero migao machiwo kony mapoya ne oganda mayudo midhiero. Kuna moto zinatokea mingi sana. Mwaka huu peke yake tumekuja 100 fires. Deep pit kama 10. Road accident kama 20. Even now after this incident tumeenda moto 6. Kuna shida. Tafadhali wananchi, ukiita fire brigade unawapray W4 who, where, what and when. Sema mahali moto iko. Wewe ni nani? Nini nachomeka? Tuliongea na huyu Kahora ambaye ametuongelesha hapa throughout, ndio tutoe gari pale kwingine tujaribu vile iwezekanavyo tuzime hiyo moto. Kwa hivyo tafadhalini mpokee pole zangu kama governor. Atimos Jiabich no chopi e nyimdo ma Kimilili tok monjo kendo ketho puodho moro e gwenge ma Kebu Yefwe e kar chung'o bura ma Tongaren. Lobno ni kod ywaruok e wi wuongo monywando anyuola mar mane jatend migao mosenindo Soita Shitanda kod johala moro. Jiabich ka moting'o Josephat Nyagaka, Dennis Burale, Meshak Okere, Zedekaya Inzila to gi Peter Walubengo nochope do maduoko penjo ewi ketho manodonjnegigo mar ketho puodho kendo hinyo jatich mag johala no mane ong'iewo lobno ero kanyakla gi mosenindo Soita Shitanda e higa 2008 kowuok kuom kambi mong'ere kaka Cabras Farm Limited. Puodho no osebedo kod ywaruok kuom thuolo malach tok anyuola ma Shitanda nyonore ni gin weg lobno kata obedo ni doho mayalo weche mag lope Bungoma nosegolo chik mondo anyuola ariyogo winjre kaka ginyalo pogo lobno. These persons be returned to Pakao police station and they are to make their complaints to the OCS, who is directed to issue each one of them with a quick form and escort them to the nearest hospital for examination
treatment and feeding of the P3 phones. For that purpose, the matter will be mentioned on 21st February. Riwruok machiwo arita ne joneno e pacho ka kosir gi lwedo kod duol ma jofwambo obago romo gi jofwambo mawuok e kaunti ma Garissa e twak ewi ratiro mag joneno e doho kod arita mag ratiro mag oganda. Kaluwore gi jatend tudruok mar riwruogno Calvin Oredi, okang' ma kama riwo lwedo kod jofwambo biro kelo puonj ne oganda e bero arita ne ratich joneno. Riwruogno wacho ni joneno mang'eny e moko kuom kauntis e pacho ka koso wuok oko mondo mi giler neno margi ka gin kod luoro ne ngimagi, wach mosemiyo ji mang'eny koso ratichgi. So our role is very key through the media to reach out to a wider segment of the people in not only Northeastern but the whole country to just get that awareness that there's witness protection, na wakiwa na hofu yote ya kuogopa tunawahakikishia kwamba tuko imara na tayari kuwapea ule ulinzi wanaohitaji. Kwanza sasa nilisikia kuhusu witness protection, mi nilidhani ni okay, wanasaidia tu mtu in terms of ikifika tu time ya case ya as in solving the cases, but now that nimesoma I can say that wanasaidia more, si involving only matters of the court, wanakusaidia even the outside. Today, as media personnel, we have learned the rights of the witness person, and also we agreed with the WPA and the media team to collaborate with these programs and also to continue to help the society. Gavana ma kaunti ma Narok Patrick Ole Ntutu osingo ne jopur mag ngano e kaunti no nobiro chunga chudhe mosebedo ka thiro ratiro magi e dwaro margi mar yudo ohala makare. Kolose e kinde manodhi yango chenro mopogore opogore ka chung od bura ma Narok North e ward ma Olor Kuruto, Ntutu oyango ni piny owacho mamalo kokalo migawo mar pur odino rode duto te mag achudhe, okang' mabiro neno ni jopur oyudo yuto mabup mar ngano. This time around, kabla hata farmers wajaenda tena kulima na kupanda ngano, tunataka tuketi pamoja to agree ya kwamba hakuna ngano italetwa Kenya mpaka kwanza wamalize ngano yetu. Kuna fiasi nyingi inatoka hapa. Tunataka sisi wenyewe kama county government kupitia hii program ya World Bank, tunataka kuona kama tunaweza weka factory moja ya kusiaga hii viazi ambaye inaweza siaga hii mahindi yetu badala ya kupeleka Nairobi kupelekea millers. Sisi wenyewe tunataka kupanga tufanye hivyo. Apisa magarita e boma madogo e kaunti ma Tana River omako kila 5.6 mar mwandu moro mar kido marachar machalo mogo miparo ni nyalo bedo yath mamero ji machal kod cocaine. Lipot mag obila mang'eyo maling'ling olero na apisa go nomonjo ot moro achiel mar nindo e chuny bomano kama ne giyude yadhno kendo kawo nonro mochuno mag jal moro maneni kod yedhego. Jalup komishona ma alworano Joseph Kipkorir ogolo siem ne joma ne ni ohala mag uso yedhe mamero ji konyisogi ni biro kawonegi okang' machik ka yadhno ibiro ter e laboratori ma sirikal mondo timne nonro matut. Chenye ningependa kuelezea wananchi ni kwamba hii sehemu yetu ya madogo kama itathibitishwa kwamba hiyo ni cocaine, then nahatarisha wananchi kwamba wakiwa waangalifu, kwa sababu kuna dawa aina mbalimbali yenye inaweza kuwa hapa, wapike ripoti kwa serikali ndio tuweze kushughulikia. Ile tunapaswa kujua ni ya kwamba madawa za kulevya pia inahatarisha, kando na kuhatarisha maisha ya wale ambao wanazitumia, pia kuna mambo ya wizi, kwa sababu hazipatikani kwa bei ya chini, na wengi wa vijana ambao wanatumia mihadarati ama madawa za kulevya hawana kazi nzuri, pia ni wale watu ambao wana hustle. So once they are addicted, itabidi sasa waibe watu wengine ama waibie wengine ndio wajipatie pesa ama hela
ya kununua mihadarati. Unajua addiction inabidi uwe ukizitumia kila siku, na kama hauna hela ama fedha kwa siku moja, itabidi sasa uchukue kwa nguvu kwa wale watu ambao hawana hatia. Moheo jodak miadeke gweng' ma Mwangaza e kar chung'ur bura ma Changamwe Mombasa koro dak gi luoro bang' kambi mar Kenya Pipeline chiwo negi siem mondo mi gidar kapok ochopo tarik 26 dwe ni mar 2. Kane giloso gi jofwambo, jodak go koni en midhiero ni kambino miyogi notis ma juma achiel mondo mi gidar ka giwegi to gikia kuma gidwa chomo. Gilero ni gisedak e alworano e thuolo malach kendo pok giyango gimomiyo kambino dwani mondo gidar ka giwuok e alworano. Kambi mar Kenya Pipeline koni jodak odak e alwora maketo ngimagi kama rach kaluwore no dundu mag mauta ringe buolo e alwora magidakieno. Hapa wameingia kwa ploti ambayo sio, na sisi tunaomba tupate haki yetu. Rais, mahali ulipo uangalie wananchi. Hawa ndio wale wananchi tumeingia door to door tukiwaregister SHA, tukiwaweka katika household. Hawa watu wakitoka wataenda wapi? Kama kuna watu ambao wana haki wanasema kwao, basi watu tupo atakachotupatia tujadiliane, kama kitakuwa kitatutosha ama hakitutoshi tuondoke, maana tumechoka na kusumbuliwa na hichi kitu. Sasa hakijulikani, chajulikana kila mahali, na wenye kujikijua wamekikanyagia, wanatudanganya sisi, lakini sisi Mungu yuko atatulipia. Nilizaliwa mwaka wa 50 hapa Mazunguka, mpaka dakika hii bado niko hapo, lakini ninashindwa kwa sasa. Naambiwa mimi niondoke, sina haki ya kuishi hapo. Je, miaka hiyo yote kutoka mwaka wa 50 mpaka dakika hii mlikuwa hamjui kwamba mimi niko hapo? Wameleta oda kwa eneo ambayo sio yao, na kama kuna mtu anataka ama bwenyenye iko ndani ya petroleum na anataka hii plot, ajitokeze aongee na sisi kiasi ya kwamba tujue tutaenda wapi. Hapa tuko more than 300. Hii kijiji inaitwa Mwangaza. Kule juu Lilongwe ni 500. The other side watu karibu 1400. Sasa ikiwa order imetoka, ingawa hao watu wamekuwa na cases nyingi na wali appeal, ikaja ikakuja vingine, uwezi tupa order kutoka kotini within 1 week or 2 weeks to hame. Anyuola more gwenge Mongata Rongai e kaunti ma Kajiado koro manyo nyathigi ma jahigni 14 Samuel Odhiambo manolal e kinde ng'anyo mar rowere ma Gen Z e gwengego. Min mare owacho ni bedo ni ok ong'eyo chal mar nyathine osemiye kihondko kendo hero ni oyud nyathino ero mondo mi obed gi kwe. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi ler mathoth e wi wachni. E boma ma Ongata Rongai, kaunti ma Kajiado. Waromo gi Masi Atieno, min Samuel Odhiambo. Samuel ma jahigni 14 nolal e kinde ng'anyo mar rawere mag Gen Z e gwengego, kama bende nyathi machielo Kennedy Onyango ma bende ne osiepne nowite ngimane tok kanochiele gi magina. Tok ng'anyono, chal mar Samuel pok ong'ere. Diere maandamano mar Gen Z, sami nyathi nawuok kadhi tich gokinyi kama kawaida. Kanoromo saa 8 osiepna nogona simu kopenja ni nyithindo dhi nade. Nang'ise ni nyithindo par ni safe nikech ok ginyal wuok e plot kacha. Dakika matin naneno osiep Sami manotho kai manogo bunde kikalo go kitero Saitoti. To gikalo kane gisekalo to chunya pod ne ok obuok, nang'e ni Sami na trust Sami, no kang'e ni Sami nyalo wuok e ot. Kana duogo ot saa 5 otieno, nayudo ka Sami oweyo jowadgi onge. Ayudo nyithindo 3 ka nie ot kendgi gininde dier ot kanyo. Namanyo Sami saka nanyalo kuonde mana paro, lakini ne ok ayude. Nanindo lakini ok anindo gi kwe. Rem mar nyathi iwacho ni mana janyuol ema nyalo ng'eyo. Gilit kod kuyo maneno e lenda wang'e, min Samuel lero kaka bedo ni ok ong'eyo chal mar wuode osemiye pek e chunye. Wach lal Sami osebedo ka dhi gi chunya, osebedo ka gombo neno nyathina lakini otamo. Chuok mar lwedo nikech ndalo mane Sami olal, nauso gimoro amora, onge gimoro amora ma an gi lweta. Nauso gimoro amora mane an godo, nyaka everything nauso gimoro amora, nauso te. Chal makama owacho ni nosekelo ne dang'ne mar paro, kendo mana kuom chuny mang'won mar osiepne noyudo kar dak kod nyithine mamoko 3. Osiepna moro nitie mosechung' koda are lal Sami no. Osiepna nosechung' koda ndalogo. Nonyisa ni kik itho e ot nikech nabedo e ot makra depression inyalo nega, to nonyisa ni kik itho e ot, kayo nyithindo mondo ibi oda. Wakati aliuza kila kitu, sasa ana namna, huyo mama kamfukuza. Ikapata kama nishaingia sasa hapa. Sawa, wakati alimfukuza mimi nikamwambia wewe
kuja, hata kama nitakuandikia mabrangeti, utalala na watoto wako, lakini bora wapate kitu ya kukula na mali pa kuishi. Masiolero kaka ne en gi winjruok makare kod Samuel kendo ne gin thuolo mar loso maonge ohinga mora. Lakini pod chunya osiko kuom nyathina nikech nyathina no ne en osiepna. Wago kode mbaka. Wapimo kode wach kata ka waonge gima wachamo to anyalo ng'ise ni ba. Anan mana gi siling 50. Ng'ise ni mama sijali. No condition is permanent. Later you 50 bobo. How siling 50 odhi nyiewo chiemo to biro ng'iyo kaka tedo gi jowadgi to gichamo. Koro aonge kod kwe, agombo ni mondo ane nyathina. Duoche maduong' en yudo nyathine mar ng'eyo chal mare mondo mi chunye okwe. Kwayo kamoro moro ma Sami nitiere kopo no nyalo winja. Sami gochna namba 9 mana macha. Kata ng'ama in gono no ogoni mondo anenie kata nyadichiel nikech chunya ta ng'eyo ni ok itho. I believe ni pod ingima. Efinya Kidi, Ramogi TV. En wach malit ahinya, wageno ni ng'wono ma Nyasaye biro neno ne min Sami mondo yud wuode. Wakaw yweyo machielo waduogo bang' thuolo machuok. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed.